Case ni en case mar chamo fare. To nyako mo chamo fare ni. Ing'e machalo nade nyinge ng'ano? Molly. Oh, Molly. To in mari nyinge ng'a? Molly. Imbe mari en Molly. Okay. Molly, ya cham fare iluongo ni Molly. Koro nyako ni in mondi nyinge ng'ano? Anodongo agadia. Dongo swag. To in nyinge ng'a? Mr. GK. Mago nyingi mag pap, nyisa nyingi mar adier, nyingi menyano ndik ka. Madhi wuok e M-Pesa ne. Okoth jarapogi. Bas. Koro wachak kodi Okoth jarapogi. Kes ni notimore karang'o? Nikech Iga to osekadho. To ka iga osekadho, ang'o moni weyo? Okay. Decision mane make ma koro wacho ni onego iluonga kaka koro achung kaka koro lawyer. Bechuna manyo mawaidha. Oh, ni manyo mawaidha. Okay, jo mawaidha go okonyi. Koro to gima timore chon ni to ka iga osekalo to ma ok kes mane waweya kamano to koro Nilete mane chunya poko chango. Oh, chunyi poko chango. Bano ni sawa, wadhi mbele, kes ni udhi loyo mabe kik chandu. Wach mar oro pesa ni nyiri, emu werugo. Wach mar oro fare no werugo uru. I wish I knew. You wish you knew ok nyal konyi sani? Ok onyal konyi sani. Sani koro dong ina okimanya. Nang'i chien kamoro kacha chande. Ida wacho ni gini otimre karang'o? Wich to jawil. Okay, wich to jawil. Kata nang'e ni wich to jawil. Parna para. Nikech chien kacha kanang'e. Ne baro chien kacha. Chien kacha kanang'e to nionge tich manitiyo to pesa ni yudo nang'o? Pesa mioro ne nyako ni yudo. Matine manena yudo. Nena mija. Koro ka matin mane yudo. Omera imbe fupi ni malo. Ichope klasa di? Klasa deke majionge. Emomiyo ichami kama ba. Emomiyo ichami. Ja klasa deko ok nyal bedo gi paro maler. Lakini kik ibed gi luoro. An ka ang' udhi koda ma fine to Kami bete wende winjo nade. Awinjo nade to giwinjo ka chwarni be kaya e kombu kama. Wendo get mos, wendo terie mos. Watiek gini adhi kuma dhiye. Miya statement. As far as I'm concerned, ionge ga tich. Pesa ni yudo kanye mioro ne nyako ni? Inolit ne chunya ma. Nitie ang'ono ma ninyalo yudo go pesa ni endi? Jakwadhe joko dulo majionge. Oh, okay, anyalo paro. Jakwadh joko dulo, anyalo paro. Nyiri onge uruma, de ono kopi kama nyaka pea mar jakwath. Akoni jo manyiri tiji tek. Okay, wadhi ane kuomi jama. Iwacho ni iluongi ni Odongo. Koro in nyako ni niromo kode kanye? Galins Club Kibos. Oh, Galins Club Kibos. To in nyako kiromo gi e club, iparang'o? Ang'o no convince ni ang'o ma idonje box malich kamano no? Oketo singo kakono nyakwar kingi. Dongo ine kende. Nyako konyisi ni ene kende. Dong imbe nyaka ibe ipar. Okay, in yoro ne pesa diwa mar fare. 50 bob. 50 bob. Ato, yani mane pesa ni yoro temi dwaro no walusani. Ang'ane moni karawe kata Okoth mondo yude ibiti kao 50 bob nino ero. Mutamo simbarito. Otamirito nade. Okay, onge wach. Odongo aneno kiting'o in gi file moro kanyo nyalo konyowa investigation donge. Kela neno ng'ani ei. To mai iya nang'o?
Tinge gi malo. Atinge nang'o? Tinge kama. Atime nang'o? Adwa ni tinge kama. Gimalo kune yawa. Loke gi bathe. Alok kanya, alok nyaka sadi. Loke kama. Alok nang'o? Kau ket bathe wada wewa. Gai. Surely. Okay. In ji yudo nyiri e kanisa, ji yudo nyiri kuonde moko, indi tuwa ni dhi yude ba. Kanya mayaro dhi okwanyie. Era hiero kende. Okay, era to yiero kende, lakini dong samara bing'iye, koro fea ni edhi, koro fea ni orumo, koro. Eza singo ingo. Okay, asewinjo kesu ni. Asewinjo Okoth, asewinjo Odongo. Koro mondo walu kes ni, nitie pesa midhi dwaro. Wacho di? Odongo ibuok nang'o? Ang'o ibuok ne? Atuk pesa no sekwera. Ba, onge tuk pesa ka. Ma is a very serious case, manyaka walu. Tuk pesa onge ka. Very serious. Okay, ida golo pesa di? 50 bob. Surely. 50 bob. In 50 bob, nini mioro fea, kende midame ya investigate nigodo case. 50 bob. Ato Odongo, ang'o mi teke pesa kama to titiyo tich maber kendo yudo pesa? Ang'o mi pesa itoro kanye? Sida watiyo matek wagero dala. Itiyo tigero dala, ibro dhi mondo chifu madala cha odhi okonyi yalo kes ni. Yekibed kamarach tiger dala. Ka nyaka igol investigation fee maka tek to ibro dhi chifu cha odhi okonyi yalo kes no. Iwinjo? Nyo makosa ni kanye. Wewe atho sero. Kiro nyaka club to ni sera nyako. In nyako mine ka jaber kama a. Dong en gi kichije ni en gi chuore. Dak no wacho. Owacho nade tisekase gi kong'o gi ang'o to koro Mano ng'ani e dhot no? Aungo Wuod Awendo. Odongo, una donji? Kibiro tibi gi dhoge achiel. Odongo. Wek mwak ni. Ang'o ng'ano seko? To ini yuak ang'o? Ang'o setimre? Gino litna na ogeriambona. Ini jamakosa. Inyalo kawo chi ng'ato tidhi bayo godo. Ibayo kode kaka eyo mane, winjruok mane udhi bayo kode. Duto mana timo natimerawa. Unade? Unindo nyaka oko. Mano to nutemo nyiso jogi ang'ono. Kaka nwabayo erawa. Slim. Ne duto ma nutimo erau. To erau dhako man gi ode, nyako man gi ode. Ne koro Okoth jarapogi ni kato Odongo swag bene kato giywago nyaka chiel. Chi ng'ato nono. Nyalo wacho ni weche mamit kama. Dhoge nyalo yom machalo ni gimoro nono. Ikone odhi lutie mach. Yo kama uneno kaka kes ni yetek. Aungo Wuod Awendo, Aungo Wuod kune. Kara ine miketho od jogi. Duto magiwacho gi yangona. Ang'eni litni lakini we yuak. Ing'a duong' we yuak. Awuona koni sim kaluondo. Odongo wek timo ne wadu kamano, ang'eni ok in gasira, lakini ok ni idhawo ne malish kamano ero. Ok owuondi, wawuoyo. Asewinjo from in. Aungo kike yuak kaka da yuak no ero. Kes ni wadhi tieko. Koro nyisa ne uru ni wanya yude nang'o? Traces. Inters mag wacho ni en kanyo wanya. Tanzania, Dodoma, capital city. Bas, kumi wacho no ero. Ing'eno ok wanyal approach direct nikech onyalo epowa. Koro wadhi yude nang'o? Ng'ama ma ohera. Koro kar ng'ama wae kanyo takia ni ng'ama nyalo oyo nwago. Aqueeno chogo nyarko chene. We wagoch nene na Aqueeno chogo. Aqueeno chogo. Nitie osiepni moro kanyero, nitie akor ng'anyo wakato. Chuo yuak ne kaendi wada mondo ikonywa yude. Adiera chuo chendo. Koro kendo chuo chendo nang'o yawa. En kes matin, in tije ma idhi konyowa yude. Dong in gi namba ne? Namba simo laki. Ati namba simo loki?
To kata kigoyo line tu. Simo ywak mteja. Ni simo ywak mteja patikani. To koro wanyalo timo nang'o? Okay. Dong Aqueeno wanyalo loso arrangement mondo waromo ne kodi an gin one on one. Mina penda privacy. Koro yero privacy nang'o yawa jaber. Ang'eni yero privacy dong wamanyo kamoro maber. Ng'ada gochon ema. Hello. An dong koro atieko. An koro adhi. An koro atieko. Abro manyo wiwinjo. To makoro adhi ni abo yudo nang'o? Okoth, abo yudo nang'o? Dipo ka loko namba igocho. Ka namba chema tiyo, kapok iloko to kara sawa. Abro gochoni.